Machiegni en ni penjo nitie mopogore ewi kaka Uhuru Kenyatta bende koro dhi luwo chik manogol kod doho ma bende nomiye ndalo 14 kende mondo mi owal jong'ad buche 6 ma yande koro nodong' kane koro ne ok ochamo muma ka bende koro nowacho ni jogo ne nitiere to kod ketho moko ma bende noko nyala puodhogi. Odiochieng' manyoro doho mamalo kokalo kuom aput mar jong'ad buche 3 koro nogolo ng'eto margi bang' ka en bura mayande nosetere doho to kod duol mar JSC kata Judicial Service Commission kuma bende koro ne giwacho ni ndalo 14 no ema gidwani mondo ker otime mano nono to ibiro yangi jong'ad buche go kaka jogo manyalo dhi nyime to kod tich pono ni koro ker ok bi bedo ka opuodhogi. Okil ma en achiel kuom jogo ma bende koro nochung' ne duol mar JSC mano Dan Stan Umari to bende koro nochiwo ler kaka doho yande koro nogolo ng'eto noko yango ni koro ker noko luwore gi chike kendo koro onge kumoler ni to koro jalno ma bende koro ne bende yiero mondo koro miyo chamuma ne chalo nade kama kaka Dan Stan Umari bende koro ne loso e wachno. Justice Warsame, where the president had refused to appoint, to swear in the judge as a commissioner, and the court made an order that Justice Warsame be deemed to be validly nominated and sworn in to be a commissioner of the Judicial Service Commission. 2, the judges have looked at several legislations and constitutional provisions in this country, and nowhere does the law of how a judge is supposed to take an oath before who, under what timelines, is not there. The judges have found out that in the president's assumption of office, it is very clear timelines are provided, even the venue. In the commissions for Teacher Service Commission, there are timelines and where and who does that. In Parliament, the standing orders, as the judges have said, provide for how it is done. And in other jurisdictions, in India, in Nigeria, in South Africa, in America, it is the Chief Justice who swears in judges. So the courts have found out very clearly that there is no law giving President Uhuru Kenyatta a mandate to swear in the judges. It has just been a practice. And that practice, the judges, as they have found it, is rooted in the old constitution where the president was appointing judges